konyore godo. Anyalo paro ndalo moko kana loso gi former governor moro mane tiyo Mumias. To nowacho nwa ne kane o renovate factory ma Mumias. To no manyo jok manyalo timo plumbing, no tame. Skills moko madwarore mondo on a day to day basis jo pod ne onge go kata sani okwan godo maber. Emomiyo wapuoyo sirkal sani nikech sirkal oketo pesa maber e TVET. Nikech jaduong' ni nowacho nani koro ne chune no ogolo skilled workers from India. Jomatimo plumbing, electricals. Matinde ni skilled workers go onge pachoka. Sani pod giyo mar mondo mi okel gi kamano. Kende momiyo koro kendo repairing factory no ne bedo very expensive. Koro skilled work no sani endi sirkal omiyo nyithindwa thuolo mondo odhi otiegre e TVET institutions giendi mondo giyud tiegruok manyalo miyo owuok ni kendo training gi ngene training ma TVET ok bor kaka mar mbalariany. To owuok ni to en gi skill monyalo timo godo biashara kata onyalo timo godo gire owuon kata inyandike directly. Kamano an mane gima nyalo wacho kaito inyalo yudo ne result ni kane wang'e maber over around nyithindo molo 30,000 koro oyudo Mage 30,822. Yes, and around 30,000 kadhi malo kanyo. Koro nyithindo gi gin gi yudo tingine system machon ne condemn nyithindo gi endi. Kendo ne wacho ni magi nyithindo mofuwo koro ka ini ngama mi nyang ifuwo kameru kifuwo ka wudu things like that. Koro nyathi bedo demoralized ma koro future ne ok dhi maber. To sani endi sirkal koro doketo pesa e polytechnics. Koro nyithindo gi onego bedne gibedo thuolo mane kendo parents onego bedni ng'iyo ni to nyathina ni endi ang'o moberie titero gi those village polytechnics. Nyathi ka nyathi nyaka tiegre bang form 4. To kata kapok wadhi e ng'ama onego bedni konyo nyithindo e timo courses makamago. Peter Sumba, ang'eni in kaka jatend weche mag somo mano e mbalariany mar